Nyakwar Mojwang' en odhiambo machielo mwakeloni chenro mar wan wan wan. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi, en an James Rabale, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Wuod Gachieng'. Wantiere e dala mar Alego Karapul e kaunti ma Siaya ema wantiere. Mbaka mwadwa nago kodi odhiambo masani, wadwa nwawuo e wach dodo. Jomoko ne luonge ni peke. Rowere masani osewinjo ni "Oh, peke, peke, peke. To ok ing'e ni peke to en ang'o. Ma ineno wakeloni ni endo kata mwakeloni ni endi, mane mane iluongo ni peke kata dodo. Wan kaendi gi dawa mamiyo luor ahinya nyako ma thiring'inyi motedo ei dala mar Karapul ka. Kakan. Otedo e dala mar Kakan. Adwa ni mondo omi iwe nyinge dani miye ji nyingi. Nyinga Christina Ojou wuod Adalmas Jaoko onyuola Alego Bambo Anyanyi Nek. Tedo mara tedo Ulaf Kakan dalo Bare Kasin jaoda en John Raila Bare. Erokamano. Iwinjo notedo e Alego Kakan. En nyako malich ahinya, nyako ma ong'e dudu ma thiring'inyi, nyako ma japeke ma thiring'inyi ema wadwa ni watwag godo ei dala mar Siaya kaendi, nyakwar Mgajwang'. O dodo ne ichako higa mane? Dudu achako higa 50, 60, 66. 66. Nachako e dudu. Mok 52. Maka to ne kapod awer kanyako. To kane iwer kinyako ne ichako wer ka higa mane? Nachako gi higni 15. Higni 15. Mano ne en higa mane wani? Higano to sani ok anyal paro. 50 gi wiye. Bas man kaka iwinjo nindi, nyako ni nyako mosewero higni mang'eny. Ochako wer konyako matin ma higni 15 nyaka koro gi e seche gi endi ma pod pod odhi mana nyime gi wer. Owacho nokwongo osewer koro kidieny ariyo. Kidieny mokwongo nower e ndalo mane pod otin mon nyako matin mane pod giwer e kinde mane apani kinde mane gisomo higni machon kande. Kato ochako oduogo ower kendo kama koro ochako achaka wer koro mar abidhi ma koro osedhi ka tedo kata osedonjo e keny mare bende odhi nyime gi wer nyaka sama koro wawuoye kodi niendi. O e weche en ang'o ma dine mi idonje e wach wend dodo ni kata go pe wach peke ni? Gima miyo nadonjo e gigi ka nachako najamiel nyatiti maneno kagi. Najamiel saidi. Koro ne wasiko kata ka wan wamiel wanyiri nogo. Wagweyo kama thumbe wago ywak. Samwa a wagweyo. Wadhi moti got. Magi gik mane wapuonjre. Sigalagala, gweyo, ywak, dhero ng'ama otho. Koro gigo ne abet go ka ni wiya. Koro ka nadonjo e tedo, to dala mane adonje ne an ma ka mon pur ma wigi machwa. Gweyo to timore nade koro abe gichwe girwaka arwaka e iye. Koro abe achako achaka tiyo. Koro abe agaga duto. O ma ok ni en gima ikawo kata kuom janyuolni moro bende ne gweyo kata ne go sigalagala kata ne jadodo. E kuom kochakre kuom anyuolana to danwa ma nyamindana monyuolo mama ne jawer. Ne jawer. Ma koro en gir remo. En gir remo. O kane chako dodo kata weche mag peke niendi, ing'e ni gimoro amora ma ji timo nitiere kuonde ma pek moko bede. Tich moro amora ma ng'ato timo e bwo piny ka, nitie kuonde moko ma samoro pek moko bede. O in iwuon iwuon pek mage misekaloe e timo wach dodo niendi kata wach peke ni? Nikech samoro o ne wawinjo jana sama ne wawuoyo gi janyatiti, en owacho ni vijende wetegi, rowere wetegi, nyiso to nyathi matin, kijana matin dibukuri gi gik jodongo gi itimo nade? Mage to koro igoyo nang'o gi jodongo gini? In iwuon kech ne ichako wer kinyako matin ahinya. Onge nyako wadu moro mane oluongie kando to onyisi ni gik jodongo gi to koro inego gik deye motigi. Wan kacha ne dak waluongre. Kech ne kata obed na wuon od gi nyaminu moro otho kumotede to nyiri usolore. Usolore, yawo usolore, utweyo ajusa. Utweyo tiga, utweyo wino, udhi miel. Udhi miel. Koro onge ng'ama ne charo wadgi. E miel manumielo niendi nichulou koso nok Ah, chulu? macha ne ok chulwaga. Ne en mana mor. Eh, ne en mor. Mm. Kata wuon od wuoyi moro emotho to usolre udhi ywak. Kata en na jaode wadhi ywago chuor waywa. Eh, ne ok chulga. To miel mar peke ni kata miel mar dodo niendi ne umiele mana e liete kende koso nitie kuonde mamoko be manudhiye minyalo luongu? Ma dodo kama. Ma to iomi. Eh, ma iomi. Ng'ato dhi kata wuoth ka ore to omi. Eh, Oomi. eh, omi. Itere wuoth. Eh, itere wuoth. Pile pile ka idhi wuoth udhi yiedi sani koro in kendi ka ng'at achiel to awinjo ni in gi jogi moko be makonyi olo wer. Eh, joga Ka sama udhi wuoth idhi gi ji adi? Anyalo ga kawo mon ang'wen. Mon ang'wen. Kata mon adek gi an ja ang'wen. Chuo be ne go pek wach peke ni be ne bedo e pek? An to ok awinjo e area wa ka dichuo achiel mane en kaluo ma ji mane go pek. Ema naneno. De koro en thothne mine ema time ga. Mine ema goye. Eh, ema goye. O gin pek mage kata sida mage mane samoro nya bedo ni kane tiju mar go peke ni kata mar go dodo ni endi gin ang'o gang'o gini mukale nikech tich ka tich mane bwo piny ka to samoro inya yudo ka pek bede. Eh, pekewa mwagoyo ni nitie mine moko ma ok beyo. Eh, nitie mine moko ma ok beyo ma kata ka urado kaka koro warado kani to ogombo mondo oketh duondi. Eh, oketh duondi. Eh, Ma koro kidhi wer to ok werre. Ok werre. Eh, ok werre. Eh, mano be nitie. Oh. Eh. Oketho gi rieko mag piny piny. Eh, Eh, mano nitie. nitiere. Oh, to machielo? Machielo to ng'ama ber to ber abera nikech obe sama koro oketho e dwendi obe kiny gimoro nomake to in mane odwari ni dhi wer. Kata ka nyare gimoro otimore kuro, an ower kata ojawer, an odwar jawer wadgi. Koro nitie jomoko mabeyo mwatudrego, mwan wawuotho awuotha kwar kochiel. Pastor Kwara Mbuya ng'apani winjo tich ka tich ma itiyo e bwo piny ka gimoro ka gimoro makelo yuto nitiere achiel ariyo adek minyalo wach ni pek gin pek ma ng'ato kale gin midhiero ma ng'ato kale sama otimo tije ni endi. Iwinjo ka Dani olero niya kata mana tijgi mar go dodo ni kata mar tij wendgi mineno mar peke ni endi nitiere pek mabede nitiere mine moko ma ong'e mang'eny. Gima ng'iso gima tema ohulo kuom ng'e mang'eny ni en ni en miyo moro ma samoro nyalo wuotho ni yore piny piny gi yore moko mag mudho ma ochuo keth nyaka duondi machopo kama koro ka onego bed ni wer to koro wer ok wuog kaka idwaro ni om ni wer to wer ok werre ni om wer to wer ok werre odwa mana mondo oketh ni en be ni mano e gima more ni sama koro wer otami to koro mano e gima more sama ohala moyude to onge en mana ni koro gima more en niya ni koro ok iwer wendi ne ma rachne koro mano gima owacho en achiel kuom gigo ma gikale kaachiel bende kod mathoth ma samoro nyalo bedo ni gikale e tijgi ni endi. Iwacho ni jawer kata jathum en ng'atno endo ma iwacho ni fuya fuya kotenga ni en ofuya fuya odhi kaendi odhi ka onge kama ochung'e kamoro achiel. To in to aneno ka in gi kama ichung'e achiel nikech in in ng'ama okendi mana kend mana moyiedhore maler in gi kari mana maler. Inyalo ng'iso rowere masani ang'o? Jogo masani dwaro mondo mi odonji e dodo, nyiri mapod tindo tindo madwa ni odonji e dodo, o nyiri madwa ni odonji e peke, johigni 18 kama, 15 kama kama, inyalo miyogi puonj mane? Ka dipo ni ng'ato odhi ogo chunygi ni aye uru weche mag wergi o ibo mabedo kilondo piny kama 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 ok ibede maber inyalo nyisogi ang'o? Eh, mano to bida lakini kuom nyiwa masani to ok nyal. Eh, nyiwa masani kata ka giwinjo wach wergi to inyieri anyiera in na ng'ama omafuwo. Oh. Ma nyiri masani to ok apar. Wach peke kata dodo ne nyiri masani ok nyal. Ah, ok apar. Ni mago to koro ang'o ming'isago? Eh? Mago gin giwacho ni gin kia digital, kia gin ang'o. Eh, jo digital. Eh, eh. Ato kare dani ing'ama lich mina. Mago ok ginyal. Ing'e jo digital gi. Wan jo digital. Eh, eh, un jo analog to gin gi jo digital. To ber mane ma iseneno kuom wer nyaka ne ichak wer nyaka sani? Ber mane ma wer osekeloni minyalo siemo achiel ariyo adek ni ma wer okelona, ma ber maneno, ma ber maneno? O, wenda mawergo ni osekelona mang'eny. Ting'e duondi matin malo. Osekelona mang'eny. Kata nyithind mon wadwa ma mawero thoro kelona kata skar mamadho e oda. Kata lada marwako e tienda. Nyithind mon wadwa manyiewona. Ee. Kata suka matweyo, nyithind mon wadwa mamiya. Ee. Awer kamoro maber donge anwang'o yuto. Giyudo yuto ehe. Ka anwang'o yuto maber, dienda adhi anyiewo. Akelo e twela. Jogi duogo twe dhodi. Diel ni be samoro Nyasaye poka ogoni rude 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 moko ka. Donge Ikelo ayuto. ikelo nyaroya. Eh, Eh, ok ayuto. Loke nyaroya. Eh? Ayuto. Iyuto. To kuonde mage ma udhiye e wero wend dodoni kata pekeni? O kuonde mage ma iluongoue nikech ma achiel mi isekuongo ikwanona ma awinjo maber ne en wach kuonde liete. Ka liel otimore to unyalo dhi. Be nitie kuonde mamoko mudhiye ma iluongoue mopogore gi liel? Eh, kata mana sama e inyalo luonga mondo adhi awer ne jatelo moro e Harambee. Inyalo luonga ng'ato dhi ka ore. Dhi ka ore ioma adhi wer ne kuro. Mago. Kendo kanyo nyaka dong samoro ipo ka jatelo ni endi po ka bende indong'o Omiyae gimoro maber. Omiye gimoro maber donge? Eh. Koro kichopo dala to be in go kapu ni moro. Iwacho ni dhako ber man go kapu ne. Man go kapu. Eh. Ichopo indong'o ikwanye gine moro ka nya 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 Uwiu moro akwanye. Eh, do. Donge ayuto. Donge yuto. Eh. Koro en gi ber mare. Eh, mano ber mare. Eh, ber mar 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 ginene mar mar tij dodo ni. To sani endi e kweth mari no joma konyi makonyi wer gi endi. Un te koro un ji adi koriwore? Joma sani konya. Gin an kod ja abich. Un in gi ji abich. Komedore gi in. Koro un ji auchiel. Koso koso gin ji abich koriwore gi in. Oh. To e seche ma mondo mi ng'ato koro chop kama koro ichope wende ni endi, nitiere kamoro mudhiye mutime practice? E ka jatelo moro dwa biro e gweng'wa kanyo, to wanyalo ga tome. E, Awach ni koro udwa wera. Oh, dong nitie kama udhi time practice? E, nitie. Oh. Nitie ga kama wawerie. E kama uwe. Barasa kama jodongo bedo ga e machiegni kod dalawa. Oh. Koro kanyo ero ka en practice moro to wadhi puonjre wer ka. Udhi puonjoru wer kanyo. Oh. Udhi kama udhi to ugirene koro ung'iyo kata ka wer, kaka wer onego bed ni donjo. Ng'ama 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 udhi wero ni endi to gi gik machalo kamano. Koro sama udhi wero ng'ato utimo ga nang'o? Nikech kuom ranyisi kidwa wero rabala to rabala ni samoro ok ing'iye malong'o. Koro samoro gimiwer ang' ma dang' iwer kuoma. Dong uneno koro nitie kama bede kodi piny mang'isi ni anta an ng'ama kama kama kama. Ka inyalo oma mondo adhi awer ni koro. To an an jawer, adwa loso ni wer malong'o bawer. Buog. To samoro ok ipo ma kiwera to kar iwero gima ok atim. Samoro ipo kiwera o rabala kia ng'ama nade nade to kare mano kar iwero mar rabala moro nono. Mano kar ok en Awero an. mana rabala mawuoyo koda sani media ni mawinjo. Mawachogo. Ma ok iketa piny dipenja rabala in wuod kanye? O sombi chalo nade? Somo nyaka kanye? O e gweng' mane? O tij lendo ni ichako higa mane? O yuochi moko matang' achogi go gin ng'a gini? To min odi to nyaka kanye? O to kia mage mage? Ok dong ibedo koda piny samoro be ipenja gigi. Ma kiwera to idimba ma kata an kama ber ya dawana to dimba. Mano an adier. Mowero no. Mano to an. Ma koro iya wang' awang'a kata ofuku na iya wang' eh? Sama koro aweri, do gidwa chung' mosa. Sami mosa donge koro akiwacho na an wuod ng'ane, an wuod kama hama hama, ma mega an hama hama andiko. O, ma ok un kuong undik chutho. Sami pakri cha, abiro weri awera, to in mibiro chung' tihulona an wuod kama hama, mama en ng'ane ng'ane, me nyimine megini. Iwuora hama hama, nera en hama hama. Eka koro idhi loso na wer. Nikech jothumbe masani, ndalo moro jathum moro ne dwa ni mondo owera. To noketa gi penj matiye tek ahinya. Abedo mana piny kipenja penjo. Penja penjo. Gweng'we in wuod kanye? O isomo kure? O min odi en ng'a? Miya ne kwan na ne juochi moko ariyo. Oweteni gin ng'a gini? Osiepeni manya choge go e waya gin ng'a gini? Kia nopenja penjo modhuro. Ok anyal paro gi tesa to nopenja penjo modhuro. Mar mondo mi koka chuogna wer. Un to karero un gi were maber manade ni ma anya donjo adonja kama to tisema aloso na wer to weche Kendo aloso bodhi. Ma ji dhi mana nyime. Koro mapogore gi ma. Sani koro kaka wawuoyo sani. Sani kaka ne wawuoyo sani nini. Piny obiro ma mopogore kendo. Piny ti obiro ma kayo mama ne go gi ng'ato mbaka ni to lwete mochiko. Kaka koro kapango Nairobi. Kapango Nairobi pach ji paro mana pesa manene. Ng'ato wuotho pache paro mana pesa. Sani endi ka ng'ato dwa luongi koro idwa dhi kamoro ma koro idwa dhi wer kamoro o ugo nengo. Ibedo kode piny migo nengo chuth ni an to abiro weri kendo abiro werni e nyasi marino. Iluonga arus abiro werni. Kata iluonga an be koro abiro e liendu ng'ama othono to ok ang'eyo. Donge en adier samoro inya dhi e liend ng'ato ng'ani be ok ing'eye nikech ok ochuno ni nyaka ing'e ji te. Ng'ani ok ing'eye mak be ok omaki ahinya gi thone no. Ok omaki nikech be inyalo ike kata ionge nikech ok in wat dalano. Awuonda kuom ranyisi. Koro ng'ato oluongi ni bi mondo ikonya koro ywago yuora mothoni kata gini. Ng'ani endi ok igone nengo? Mano to nyaka ochul. To nikech ukwaya min gogi, nyaka gidwar sabun. Nyaka gidwar sabun do? Kok imiyogi to giwachona ni in endo soga miyi, nyono, to gin to ok imigi. Koro sama imino nengo tibedo kodgi piny gi te mondo gine, giwinj ni nengo en pesa adi. Koro ugo nengo. Bas, sama koro obiyo ma koro kata idhi ni endi, ochuli nus moro deposit, koso en ni idhi adhiya to koro ka ang' usetieko wer, eka koro ung'iso pesa ute, koso en ni aa, wan to ok wawuog alego kaka an. Ni wadhi cho, ni wadhi gine Uriri, ei Migori, kata ni cho wadhi Karachuonyo, Kendu Bay, ni wadhi wer kuno. Kapod ok imiwa gimoro ma wakwongo waketo piny manyiso ni kare, isingori adier ni wadhi werni. Nitie gima ikwongo imiyo uketo piny, kato koro modong' idhi miu kutieko wer. Ne, nyaka to jawer iomo ga chuth. Jawer iomo chutho. Gari materou ochung'e? Gari mari. Lewni murwako? Mawa. Mago meku. Peke irwako lewni mage mag luo kitgi gi timbegi? Kisando koro warwako na lewni mag madongo mwarwako. Peke dimiel sukadi. Maonge gimoro niya ni kia ka koro sani ineno koro oguta mi ma unu luonge ni kondo. Ma to koro ma mara. Un to koro unu luonge ni kondo. Wan to thurwa South Nyanza waluonge ni ogudu. Onge gik moro ni kia no ichwang'o e wiyi, o nungo ni kia itwe ang'o, mago onge. Mano onge. Ma kata mana owalo ok utwe? Nitie kuonde mwatwe owalo. Owalogo nitie kuonde mwatwegie. To kuonde kuonde ma kata ng'ato omitera ka o, an diter idhi twe owalo kuo. Cha. En cha owalo ok twe ka o. Wan nego kendo ok watwe. Owalo ok twe ka o, en cha. Owalo wanyalo tweyo. Ka romo moko ni Siaya ka, mano to watweyo wandiko. To lu ng'ato omi wuoth mar ot kata tera e liend ora. Ok watwe mago da. To be nitiere gwenge moko ma koro iwacho ni samoro ing'e ni koro ma wawuoye kit luo kitwa gi timbewa. Be nitie gwenge moko ma kata koluongi ni idhi igoye dodo kata idhi igoye peke to ok idhi nikech samoro idhi ng'iyo to iwacho ni ooyo an to kanyo ok anyal dhiye ok koro ang'ama miyo mang'ongo ok anyal dhi miel e gweng' ma bende nyara otedo kanyo koka adwa miel malich. Wach machalo kama be osechoponuga? Miel? Ni koro wan joma dongo. Ok wamiel miend rahia. Wan wamielo miel joma dongo. Ma kata mana gweng' ma nyari otedo inyal luongi aluonga midhi wer kuno. Dala to ok anyal werie lakini. Lakini gweng' to gweng'no. Kata ka jowuoth wadhi adhiya. Kibende nyaka ichiw luor, kisedok ng'ama duong' ichiwo luor. Ma ok ni, ni an gweng' moro amora moluonga, abiro biro abira kendo abiro miel amiela. Miel lakini nyaka ichiw luor. Kisedoko maduong' ichiwo luor. Kisedoko maduong' to koro in ng'ama chiwo luor ma nitiere achiel ariyo adek moko ma koro ok inyal timo. Chike mage ma un go e weche mag mar go dodo ni? An kaka rabala kama, ba anyalo chiewa chiewa to koro kata ma samoro kata awach ni mana kata mana jaoda moro to chaka chaka go dodo. Be nitiere chike ma uketo ma un kaka jododo? Be nitie chike muketo? Mar ang'o? Koro ng'ato go dodo to ikete chik. Be nitie chike ma uketo ni mondo mi ibed kodwa e grup marwa ni? Wadwaro kama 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 kama. Wan waonge chik mwaketo. Jopogore. Ki samoro iwinjo mama moro en omadho kong'o mer ma kata chieng' ma udhi kago dodo ni ok obiro. En uweya aweya ma ok osiemo wang'e. Pesa to odwaro pogne sama upogo pesa. Odwaro pogne pesa. To koro ikwano niya usedhi kadudu kuonde adi? 4. 2 kende mobire. 2 nomer mogo otaro. Ok obiro kata kuno. Kuom ng'ama ok odhi. Nyawegi dong' na winjo. Ok omiye. Ok mana joma odhi miel gi emimiyo. To ng'at modong' e dalani miye nade? En ok miye. Ok miye. Mana ng'ama joma odhi wuothogo gi momielgi. Ema kawo. Koro wacho ni chik to uonge go. Wan waonge chik. Ma ng'ato kata obiro to koso ta chik mar sa sani ya onego urom e seche ma utimo practice ni sama chalo kama to onego utim kama kama onego utim kama ma kibiro kik ibi kanyo bi kirwakori machalo kama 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 kiikori ne dodo iikori ne miel. Mano to ok ochuno ga ahinya. Sama wadhi tugo kata tugo e tiend yath kuno. Ma to ng'ato wuok kaka ka en. Koro chike mang'eny ma kaka ing'e ni joma sani endi kitang' ipenj jathum masani. Gin gi chik. Jathum ma sama jowuoye kodi ni kata jathum magwelo gita. Gin gi chik malich. Ma sama idhi go thum inyalo winjo king'isi ni ok wadwa ni go thum. Moko to bende weya ok onge chik to moko nigo. Ok wadwa ni biro go thum kaka imer. Kinyalo wero gigi nono. Inyalo wero gigi nono ma ka jaom wer omo wer. To kiolo tiolo mana gik moko nono. Mano to kiriaso da. Samoro bende imer ma kata koro gita pekni ma kata moro be nindo teri. Ineno od loka. An kata gwenda ma mawinjo asower ga aming'a atedo mwaka 57. To asower aming'a. To tich ma mitiyoni tiye kigeno ni tiye. To nikech ka ng'ato oomi ogolo silingi 500 boomigo. Aya idhi kucha idhi imer. Ok iwer. To donge oomi ni idhi tiyo. Kiny inwang' customer. Ok iyudi. Emamiyo tich kitiyo kata kaka wendwa mwaweri nitie jomoko moketo kong'o saidi e pachgi. To an kaka an awuon. An An ng'at mamer kata en jakwacha to ta. Ok awuoth kodi. Ok iwuothego. To kadwa ng'at ma dhi chwanyo kata kuma wadhi e wuoth, nomer, e ywaye piny. Ah, ok awuoth kodi. Jothum kata jower wacho ni gimbe giwegi mana kaka tich moro amora e bwo piny ka gin gi ywaruok megi giwegi. Un kaka jododo kata jopeke, be nitiere kuonde moko muwinjo ka samoro ng'ato kier ne wadgi, uywaru e yore moko? Jododo wawacho ni jododo monre. Ee, jododo monre ahinya. Ok giwinjre? Ah, ok winjre. Nitie moko mosenego kata jowadgi. Oh, nego modhielo. Jododo monre. Ni ng'ane wer loka cha ng'ane wer loka ni. Aeto omu koro ng'ato wer kiwanja ni ng'ato wer kiwanja ni. Kanyo kok odin duondi. Ya kanyo kinadi. Nitie jolawre, lawruok to jolawre. Aya. Ote mogik kata milome mogik ma koro imiyo jopiny ka koro watieko. Inyalo nyiso jopiny wach mane? Joma koro dwaro donjo e wach dodo niendi, o mine matindo, joma chalo nade madwa donjo e wach dodo ni koro watieko. Ote ma koro inyalo miyogi mogik, inyalo nyisogi ang'o? An to anyalo miyogi ni nyithindo matindo, gimoro agima Nyasaye ema miyo ng'ato. Onyalo wuok bende e area masani ni, kong'e tugo. To tugo atuga. Tugo no nyalo konye. Ineno kata mana ng'wech konyo ng'ato, mpira konyo ng'ato. Onge gimoro mok yutie. Ma kata en owuok nong'e dodo, to wer awera. Kik obed go gi luoro. Nyakwar Ramogi Ojwang' atieko kawacho niya, tich moro amora ma Nyasaye noketo e bwo piny ka manyalo keloni pesa, nyalo keloni nweng'o, nyaka bed gi pek mare. Iwinjo ka Dani onyiswa kama ler ni kata mana tijgi mar dodo ni nigi pek mare. Nitie joma oseneg motho dhi e lowo ka nikech wach dodo ni endi. Ywaruok mag e kind jododo giwegi, ng'ato wuotho ne wadgi e yor apiny piny mag mudho mochwe oneg wadgi madhi e lowo kaendi. Mago osetimore. To tich bende moro amora man e piny kaendi bende Nyasaye nyaka kete ber moro ma en godo. Owenjo kong'isi ni en bende seche modhi mower kamoro kuonde mamoko giendi nitie gima imiye matin tin oyudo matin tin kata tin to oyudo nyaka odog gi gimoro dala ma en owuon kochopo to nyithindo ang' ne chiem, nyikwaye ang' ne chiem. Mane kaka weche bedo. Katieko, anyalo wacho niya, in rawera magombo donjo e weche mag tij dodo kata wero wend dodo, gima duong' en ni sama idonjo e tijni endi, ket luor mbele kato ket tijno mbele, kawe kaka tich. Kawe kaka tich. Kik idonje ni en kama dhi miyi thuolo mar madho kong'o, dhi miyi thuolo mar kethruok. Kawe kaka tich, weche mag mer, weche mag anjawo, nyaka iwe mondo mi iluri mana gi tijino tir, tibiro neno ber mare. To sama koro bende idonjo e tijni endi, gima be nyaka ing'e, tich ka tich bende nigi pek mare. Pek miwinjo kuom wach wend dodo kata wach wend peke ni endi, kik go chunyi mondo mi madimi koro itamri ni koro an koro kawinjo kaka koro dani no wuoyo no, koro an nicha nagombo bedo jadodo kata japeke koro aweyo. Onge gima yot e bwo piny ni gimoro amora makelo kuon e mesa, onge mayot. Donja donja dodo no endo ka chuny, ka kanye mane chunyi nitie, ka kanye mane were mari nitie, ta talanta mari nitie, donja donja kama kamana ni yani, time king'e ni en tich kendo gima nyalo miyi yuto, time gi luor te mowinjore, ki iluwo yo mana moriere tir to ibiro neno berne. Thothne adog adoga arom gi nera mane kelonu chenro mar wan wan kaka pile. En an James Rabala, inyalo luonge Kwasi Rajabu Warga Chieng'. Watudre juma manyien ma wachako wabedo gi chenro machal gi maendi.